hospital mana nyako chopo kile dwana chama ko bwana. Ini ngata mia siling 100 magzi. Kata kama gimo timo ki siling 100 no onge. To ni ngata ni bwacho ni pesa nikangi penji after 2 days. Ni pesa no onge. Mano to ketho. Mano ketho pesa. Makucha peda di. Nyulo to hero pink. Papo. Hero papo. Hero wala mana. Ini nero ka walo kada momeo. Kada momeo nyako mo nyulo. Ni walo. Ya itukoro ang'o masetimo kanyo ndo malich kamano. Bwana ngisi ni wale wotol. Plot waka wale wotol. Tonde matin. Inyalo weni gigi. Koro inere tondi. Antonda nige ka. Manono ni. Tok Ane bano kwa lulu. Kare mata tond nga. Ma tond nga. Toni bebe madana ni wuon go. To nyulo kwano dake plot ka jadi. Dongo nge ng'ama osekendo ka. Ma ine maso. Sore chao ke mabiro ga limin kendi. Sore mane? Mabiro ga cha. Onge anonge. Ine mapenje gino sani. Kwana mama milande. Okalande. Ango mego nambaka no gino kini kuto na mos. Kare biya kuto. Kare manindo yiga. Onyula. Akuodhi ni. Bad makusipo atengi. Wale fisi ji. Odi bwana. Kwa nice buni. Ano kadua ano kaero papo. Okaero papo. Kaero papo. Tinalo kiero papo ma. Bakai wena lama. Lakini nyuli dhi budho kapok ikendo. Nade. Gimoro nyisa kamano. Nade. Mano style me luoko go wuoche. Ya. Ngase kweli ma okalaenda. Were laindi. Namba migo seno kumara an gilad mar Airtel ma. Dai mamuji. Kwani ngena paro ko kadwa beti mo kuano kadwa. Seche duto kimor stress rumote. Adiera nani mami niko sawa.